vehicle accident. Manen kocha mar jang'wech Kelvin Kiptum Gavias Akizimana noiki kawuono e piny Rwanda. Akizimana notho kod Kiptum tarik 11 dweni e masira mar apaya yo mani Kaptagat e kaunti ma Uasin Gishu. Nyasi mariko ne nopong' gi kuyo ka wede kod osiepe gi jotelo mag piny owacho mar Rwanda bende noyuoro. Familia mare to kata kamano onyiso sirikal mar Kenya ni omed timo nonro matut ewi tho ma kamano ma giwacho ni nyalo bedo ni nitiere maling'ling' mapok oyangi. Kiptum had just become the first human being to run the marathon below 2 hours and 1 minute. And Akizimana had just become the youngest coach to break our record. It was really a collabo made in heaven. And observing the two young men, Kiptum and Akizimana, you could see that this was not just a coach and an athlete. They were brothers.